kachiel kod mano mar piny owacho mamalo. Kabin waseno kata mani gigni mokalo kama okum jochiw thieth e kaunti ma Migori nyaka chwal doho nikech tudo gi kod weche go mag kuo mag yedhe. Kabin nyaka sama wuone nyalo wacho ni report mabende machine bende osebiyande go e mbaka en ni to kata omenda ma ichoki kuonde go ma ichiwe thieth omenda go itiyo godo nade bende gichak gikonyo japiny. Adwana mul mokwongo tarik 23 dwe mar achiel mar higani kamiti no weche go mag thieth e od bura ma Migori ne olimo ka thieth maduong' mar Migori level 4 kama bende ne gitimo nonro ka otende kod weche mopogore opogore. Kabinde achiel kuom wach mane giwuok god mabende ne gigolo report margi manogol tarik 26 dwe mar ariyo mar higani en yore go ma ichoko go omenda e kuonde go ma ichiwe thieth to omenda gi itiyo go nade. Nono ka lipodi ne oyango ni omenda michoko e migawo mar thieth kaka hospital mar level 4 ichoke to wuok odhi e migawo mochiw weche go mag omenda kata finance mangiso na pisa mochiw weche go mag thieth e hospital ok ong'eyo ni to omenda di ma ichoko ka to omenda di ma koro chopo e migawo ma ochiw weche go mag omenda ma osekelo penjo pogore opogore. Kabende kamiti ne wacho ni ber ka omenda michoki kar thieth kaka hospital ma Migori level 4 onego bed na pisa mochiw thieth kanyo ng'e ni to choko omenda marom nade kapok odhi e kuonde go ma ichiwe thieth. Kabende penjo maduong' bende ne to lony mane yo mane mitiyo godo e choko omenda. Waneno ka nyaka sani nitie lokruok kidhi hospital ma level 4 e kinde maromo dweche ariyo mokalo aneno ka nyaka sani omenda matindo ma ichulo kidhi manyo thieth sani ichulo ka okale simu mopo kinde mokalo mane ichule omenda chieng' kabende ichichne ma achiel kuom okenge ma bende koro chal ka gima koro piny owacho keto mar neno ni omenda migolo kuonde go mag thieth koro chopo kama gidhiye mondo koro mibadhi moro amora kik chopie. Biyo miya thuolo mondo koro awuo kod mokonyo piny ne to gin kaka giwegi be giseneno weche mag mibadhi e kuonde gi mag thieth be nitie sama gidhi to gikono gine wami thieth machal koda mae to pesani ok mi rishit koso chal nade tang'o minyalo tim mar geng'o weche go mag mibadhi e sekta no mar thieth achiel kachiel nade mondo koro ichori machiegni mondo awuo kodi. Adwa ni chak na gi nyingi kisechako gi nyingi to kanto kind ngimani te kisedhi hospital be nitiere seche moko miseneno ka gima sami yudo thieth ni mibadhi moro nitiere ok yudo thieth onge rishit kamano minyalo kono japiny. Erokamano. Iluonga ni Okongo John Bosco. An jadak ma Migori town ka. Kwa hivyo asedhiga thieth mang'eny e County Referral Hospital kod osiptende wa mamoko ma public. Gima aseneno ana wuon en ni seche ma odichieng' moro achiel kane nyathina tuo to tere hospital. To bang' kane thieth duto te osetimo masita chudo. Ondikna e otas. Kachope pharmacy to miya yedhe moko to moko nyisa ni onge mondo miya adhi ang'iew. Takwayo receipt. To nyisa ni computer nigi problem ok nyal golo receipt. Tawacho ni koro untudu account ne pesa ni nade. Koro nachung'e gimiya receipt. Giko secretary mane ni kanyo nolal mero. Abedo kanyo kenda machung'a wuok adhi. Mano nyisi ni mibadhi osebedo kadhi nyime. To gima daher wacho en ni sa kwalo to nenore ka gima mit ji ng'ato ka ng'ato manyo mana dirisa mokwal godo lakini gikone ni kisekwalo to waduto wachako wayudore e shida. Kwa mfano shida ma Kenya nitiere sani ma kata cost of living ni en nikech mwandu mang'eny monego bed ni biro to konyo public ng'ato ka ng'ato manyo mana yo mosoego e ofuku to gikone ka wamanyo kaka wasoyo ofuku shida yudo waduto te. Cost of living ko idho waduto te yath ka onge hospital tho dhi timore to thogno ero biyiero wat ng'ato gi wat ng'ato in samora kwalo kawuono to minwa ema kiny tho. Koro waduto nyaka wachak bedo kod discipline to kapod warito shida marito waduong' moingo ma wan godo sani eri nikech wayako to giko wadhi bedo ni waonge godo kaeto koro thoge mang'eny dhi medore. Ma ok kinde mokwongo bende wawuoyo kata ma e weche mag mibadhi e KEMSA kata osiptende mag piny owacho be uneno kosetim okang' makare mar kedo kod mibadhi gi? Anto from where I sit kaka japiny pok otim moromo kata ng'at ma iparo ni koro ema kedo gi mibadhi no en wuon koro en chuny mibadhi wuon. Kwa mfano wan gi institutions makende chulo kaka EACC kaka DCI to mondo mi koro gikawe okang' moro malong'o kata judiciary joma oyudi gi mibadhi ka oter kuno to en kes mabro kawo higni 90 mondo mi orum. Gini eri kelo mirima mang'eny sana kuom jopiny mathagore ma chieng' moro jopiny biro kata paro ni to koso wakaw
tich kiwan nikech tich otamo individuals mwakete public institutions mondo konywa. Kwa hivyo kadipo ni bedo trusted gi public office mora mora, tich maler machieng moro nyikwa ibende nyalo inherit society ma wanyalo kwano ni ngima wa kwere wanoweyo ngima makare. To ka en mar yako, ti waneno jomo yako ubekere gi oruchore. Kwa hivyo in bende warucho kari, ingama mayo wane. Kamano wawuogi ng'ama chielo chore machiegni akaw pachi matin. Adwa ni ichakna gi nyingi weche mag mibadhi e sekta mar thieth. Ok en gima nyien, en gima osebede ka dhi kinde ka kinde. In kaka jakenya mabende omenda ne samore kwalo ka okalo kuom migepegi, ang'o minyalo tim mar tieko mibadhi e sekta mar thieth? Erokamano, an iluonga ni Pamela Uma, an jadak ma Migori. To gima mibadhi ok en gima nyien, to en gima bende sobed kiwuoye kinde gi kinde. Mokwongo kaka i hospital, aparo ni owinjo bed ni gitiyo gi digital means mondo gichok godo pes ma iye kanyo. Mano nyalo kelo a little sanity. Kar pes moko michoko samoro to kia kata pes dhi mbele kuond mowinjo bed ni gitiye, samoro kata mowinjo bed ni chulo go ji samoro ok chul. Ama seche moko nyalo dhi hospital tinyisi ni yath onge, kara yath gin gik manokel to but ochoko tere e chemists mag pharmacies mag ji giwegi. Koro in that case samoro gigolo yedhe maybe mani hospital to gitero in their own pharmacies. And then number 2, owinjo bed ni ng'ata moyud gi yor mar mibadhi e yo mora mora ikaw ne atwo mager mondo bed example mar jomoko bende mondo kik jomoko tim. And then jok mani offices madongo dongo owinjo gibed gi jok ma nigi a lot of integrity to set as example mag ne jomoko bende. Yeah. Ok ang'eyo ni ka ochopo kuom joma chiwo thieth, wanya paro higni moko maloyo adek mokalo, ne nitie kes mane waluwo e doho ma Migori ma jotich 4 notere doho nokwalo yath maromo siling 400 Migori ka. Nyalo ng'iso ne joma chiwo thieth gi ok chul gi moromo koso uneno nade? Ang'o muno ka gimbe ginyadonjo weche mag mibadhi? Ok inyalo wacho ni ok chul ng'ato moromo momiyo donje mano ni tama. En gombo mang'eny and then gombo yako gimoro ka azin ka kodhi maraj no sedonjo kuomi ti gomba ni mondo imed yako to ok ni ichulo ng'ato matin. En contentment gi gima ng'ato ni godo. Yes. Erokamano kuom paro maliwo kamano. Erokamano mano moko kuom pacho gande kaunti Migori ka otende kod mibadhi e sekta mar thieth. Bende waseneno ka bende kinde ka kinde kata pisas e migawo mar thieth e kaunti ni osebedo ka chiwo siem ne jotije kinde ka kinde kalore kod lal mag yedhe ba bende yano sene e kaunti ma Migori kinde mokalo. Ka bende oganda wacho ni yo makare ma inyalo tigo mibadhi e sekta mar thieth mokwongo